Bas nyakwara Magajwang', ma en dala mar Likoni Mombasa. Kama wakeloni chenro mar wan wan nyakwara Magajwang' kaka pile makelonu chenro ni endi en an James Rabal inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war gachieng'. Ei Likoni kaendi nitiere dayo mwadwa ni wago godo mbaka ma kendo gima wadwa ni wawuoye en yudo nonro mag joluo manochako bedo Mombasa ka. To ne gibiro higni mage, to ne gia e gwenge mage e piny Luo kocha chande. Mano e gima wadwa ni wawuoye mana e chenro mar wan wan odhiambo ma kawuono ni endi kete mana e Ramogi TV kaendi e chenro mar wan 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 endi. O Dani, ok biye matin mondo wagoye kodi mbaka matin. An be inyisa goye Likoni kaka e Likoni chalo. Eh. O inyalo nyiso jopiny ni to in iluongi ni in ng'a? An iluonga ni Benta Akelo, Anyakadim, babana iluongo ni Jonathan Okoth, Jakadem Kakoth. Koro en miluongi ni Benta Nyago Wigo. En ma Nyago Wigo gogni. Eh. Eh. Benta Nyako Nyago Nyango Rabala. Mako Nyango Rabala. Eh. To Dani nibiro Mombasa kaendi karang'o? Mombasa ka nabiro ka an gi nyudo ang'wen. Nyudo ang'wen. Ka koka anyuolo nyithindo ang'wen. Mano dine bed jahigni adi kama? Mano dine bed ka an jahigni 30 kanyo. Higni 30. Kanyo, eh, kapare. To sani koro inyalo bedo jahigni adi kama? Sani to an jahigni 70 Eh. gi gimoro matin. Higni 70 gi gimoro matin. 80 pok ichopo, ilawo alawa. Ah, podi koka lawe. Eh. Eh. Ehe. Koro kane ibiro Mombasa, on gi chago mondo jopiny ong'e kata an bende ang'e godo ni to joluo mane okwongo biro Mombasa kaendi ne gin jo, ne joma noa e gwenge mage e piny Luo kucho kane gibiro ka to ne gia e gwenge mage gi mage gi mage. Oh, joluo mane okwongo biro Mombasa kama ayudo ni ne Mombasa ka ne nitie jaduong' moro miluongo ni Ojuok. Eh, To ne nitie jaduong' moro mane iluongo ni Olang'. eh, To ne nitie mago, mago jokano. eh, Mago jodongo mane ayudo ka. Kaeto achako koro achako ayudo jaduong' miluongo ni Obuya Denga, Obuya Denga ja Nyakach. Mano oa Nyakach. Ok abiro kata ayudo ka Chief Odundo. Mano ja Nyakach, mano ne chief ma Kisaoni. Ka ne nitie chief Ahiro Jakano. Ma mane ni mane ni Changamwe. En ma nyinge Orwenyo to ne en Jalego. Ne en Jalego. Eh. Koro magi jodongo mana ayudo ka kineno juok moko mopidh kika ka kidhi Okunda tikalo kamoro ni ni gine Thikadabu kisekalo Thikadabu tidhi Ng'ombeni Ng'ombeni tidhi yudo mier mar ojuok machalo kamagi mago ne mier joluo to ne gisedok aya to ne nitie ja jakarachuonyo mane koro nochako duogo bedo kaka jaduong' gweng' miluongo ni Obonyo Kaunda eto odhi machiegni aya to ne nitiere joma ng'eny ka ne jokano Ne thothgi gin jokano. Eh, thoth jo Kisumu Manyiso niya, ruodhi mokwongo bedo ne ka joluo lilo ne gin joluo lilo. lilo Iwacho ni ruoth mokwongo ne en ng'a? Odundo Chief Odundo ruoth maliko ni ka niluongo ni Ayiro Jakano Odundo ne jakanye? Odundo ja Nyakach Odundo ne ja Nyakach. Eh. Kato machielo machielo ma ja Changamwe ne en ma nyinge Orwenyo ne en Jalego eh ne en Jalego. Eh, koro bang' ka koro Ayiro osea Eh. koro Bonyo Kaunda mane wadong'o ka Bonyo Kaunda ne Jakarachuonyo Jakarachuonyo. Eh. Koro o chief mokwongo ne en ne en chief mar Likoni koso kanye? Macha ne Kisaoni. Ne Kisaoni. Ma Likoni iluongo ni Ayiro. Eh, mano joma Kisaoni. Eh, ma Kisaoni mane iluongo ni Odundo jaka Nyakach. Ma Kisaoni iluongo ni Odundo ja Nyakach. Eh, Odundo ja Nyakach. Kaeto ma Likoni ka? Niluongo ni Ayiro Jakano. Ayiro Jakano. Koro bang' to Bonyo Kaunda ma koro ochako bet. Koro to Bonyo Kaunda bochako bet. Eh, Jakarachuonyo. Jakarachuonyo. Eh. Obedo ka. Eh. To Changamwe? Changamwe, Changamwe ni ma nyinge Orwenyo en Jalego. En Jalego. Eh. O manyiso joluo, joluo mane okwongo biro ndalo chon gendi, thothgi wacho ne gin e gin joma Jokano. Gitiyo ruodhi ka. Kano ema okelo juok moger ng'ombe ni ka. Eh. Juogo ni mag Jokano. Oh, Jokano ema okwongo nothoro biro Mombasa ka. Eh, mane othoro biro Mombasa ka, mane mane okwongo biro ka Mombasa ka gi jo Kisumo go gin ne ging'eny kae. Oh. Koro jo loko jo South Nyanza wagi. Eh. Obiro chien. Obiro chien. Eh. Oh. Obiro chien. Koro ka ng'ama yudo ka kanie KPA neno kundi. Okundi Philip. Okay, Okundi Jakoch. Awero mang'eny ahinya. E engineer. Awero mang'eny ma kipenjo to biro nyisi. Ndalogo ne wan ka Okundi joma ne ni kama ne ya kona. Rachuonyo Kombai mago joma ne wan go ka. Eh. Eh, to Luguda Tiga. Eh. Eh. Oh. Koro joluo gi kane gisebiro ma gisedak kuondego to ere kaka koro joluo moko ne chako biro ne gibiro obiro Koro nade? kisebiro kisedak. Donge in ma kichako idok kucho tikelo ikelo jowadu. Eh. Kaka sani ma koro wang'eny kagi. Eh. Donge wan mwakelore wakelo ni ah, wabi e Mombasa kuro ang'o matimore Mombasa kuro ni ah, Mombasa ka to kia waloko mana ohala kia watimo ang'o. Ibiro. Ah, Mombasa ka ji kunyo kidi. Kidi ema ne ji kunyo kacha. Kidi migedogo ni. Kidi ni ji kunye ka. Jaluo Ji ne kunye ka e Mombasa. Ikunye ikunye Sekadabu. Sekadabu. Timbo timbo. Shikadabu. Timbo mano koro en timbo mochwe nyaka wa. En timbo. Mane kama ne kunye. Joluo makunye. Be pod ti joluo makunye. Pod ikunye, pod ikunye. En kidi migedo go kanyo. Koro tij joluo manobiro ka mokwongo ne en kunyo kidi. To gi mane tich maduong' ahinya mana aneno ni joma ne ji timo. Miluongo ni timbo. Timbo en mane en tich mane maduong' mana aneno mane ji timo malong'o. Lupo ne gionge. Lupo rech ni to waonge go ka. Tinde nyithindo masani gima nyalo yudo ni moko ong'eyo to dhi e namni ni lupo. En mana timbo no. To gi joma tiyo e beach. Gi joma tiyo e beach Okunda. Kunyo kware no. Mano gima ne timore. Mano ohala maduong' mane ji goyo ka. Ng'ato mana nigi kadi, in mana gi kadi miloso ma jog mindiko makunyo. Mapa kidi. Mapa kidi. Joma kunyo kunyo, joma payo payo. E kidi migedo go kanyo. En jaluo manokelo. Manyiso jogi ni ji kunyo kidi. Makata sani endi thoth joma nitie kuond ka. En mana jobara mang'eny. Joluo. Jogi tindo donjo adonja ni koro giyudo ni kara en pesa. To ginyapo ok ginyal. Kunyo kidi no be ok oyot. Bas koro dongruok mar joluo kata medruok mar joluo kaendi ne chako biro nang'o kendo nikech waseyudo ni ero ruodhi mane nitie ka mane nitie Changamwe, Likoni, mago ne gin mana joluo e ndalo. Koro gima ne kelo medruok ni to en KPA ni. Koro kane yawgi osedonjo kundi gi osedonjo ng'ama ne nitie ka machon ne en ja Ugenya. Koro nyinge to koro Ugenya nyinge molala. En ema nokwongo bet ka. En mokwongo olo joluo e KPA. Ne en ja Ugenya. Thuche gi ondang'eyo to nyinge gi to koro Rwenya. Nikech koro gin gik matiyo kawachi. Koro joma ne biro manyo tich e KPA obochako medore ka. Ka gisebiro ka to koro ing'e ni iluongo ng'ato ni tich nwang'ore ka jogo luoro tich matek. Jogi tinde kong'e tich. Jo Mombasa gi jo Dhowaga jogi noluoro tich matek. Ok ginyal tiyo tije matek. Ok onyal nodhi ting'o gune e gine. Nodhi ting'o kopa e gine. KPA. Mago gik ma ok ginyal. No gikawo gi kae iterogi ka pile to giduogo. Mano tich ma jaluo maluya manyalo. Manyalo. Gima iwinjo ka dani lero kaendi en ni thoth oganda modak ka, ma gin oganda Waswahili modak kaendi, gin jogo manoluwo tije matek. Tije moko kaka mag kunyo kware gini, ma samoro iyudo ni ji dwa kunyo kware, idwa kuny gik ma wuok e bwo lowo endo, ne gin tije matek kuomgi. Tije moko kaka ting'o osike mapek maniting'o ka Kenya Post Authority gini ka, ne thoth jogi nok nya nyalo. Thoth jogi nok nya nyalo. Koro joluo noyudo ni gin joma ne nigi teko. Gin joma nigi teko mang'eny. Koro teko mang'eny mane gin godo noendo kata ngufu mang'eny mane gin godo noendo ema miyo ne gibiro e tije mag kware gi endi, ne gibiro e tije kata kaka Kenya Post Authority ne ginyalo golo osike e meli, gik chalo kamago endo ne ginyalo timo tijego endo. Koro iwacho ni mae gima nomiyo joluo thoro medo biro ka kabisa. Kipimo gi higni machon, koro joluo nothoro bedo biro ka nikech kaluwore gi tije mane giyudo kuonde machalo kamago. Iwacho ni Engineer Philip Okundi achiel kuom joma ne joma ne ka mane otelo ne mane otelo ka koro atonga gini ma koro tinde nitie sani gi joma ne moluwo bang' Okundi. Mar Okundi. Iwinjo ni kata Engineer Atonga gini kane koro biro, koro githoro ywayo joluo kendo gimiyo tich kuondgi. Joluo gin joma Nyasaye nomiyo tekruok mang'eny ma ginyalo tiyo tije matek machalo kamago. To oganda makani ma waro Waswahili ni endi tiwinjo ni tije moko matek gi ok ginyal. Koro giluwo tije matek machalo kamago endo ok ginyal. Koro joluo ka koro omedore to koro gidhi dak kuonde mamage mamage mage. Koro gidak Likoni ka gintiere. Kendo Likoni ka wang'eny. Ok ineno kaka mon ng'eny to mon go pod mani moko pod ok obiro. Ging'eny. Koro Likoni ka ma koro wang'enyie to luo ng'eny ei ka e Mombasa kae nyaka ochop Kilifi. Koro gine ne e kuom estates ma kata kuonde dak ma Mombasa gi. Ere kama jaluo ng'eny ahinya maloyo kama chielo? Kama jaluo ng'eny ahinya miwacho ni ging'eny. Ok ging'eny na kama ni itong'e tuoro ka tuoro kucho. Kilifi gine. Kidhi Tana River kama iywaye rech. Kanyo to iyudo jaluo koburo. Tana River kuma iywaye rech. Likoni ka be ging'eny. Likoni ka ong'eny kama ong'eny nikech Likoni ka mwakunye kidi. Likoni ka ikunye kidi. Ong'eny. Ka ema nitie timbo cha, mikunye kidi. Kware. Likoni ka. Nitie ka. Ong'eny, jaluo ng'eny ka. Changamwe. Changamwe be ging'eny. Onge kama jaluo onge, kama iwinjo ni kilusumo dogo. Mano ing'e ni kar jaluo. O Kisumu Dogo be nitie ka. Kisumu Dogo nitie Kisawa ni Kongowea. Kambi joluo ng'enye. Aya koro kidhi Changamwe donge iyudo Kowino Uhuru. Kowino Uhuru no mana kanyo bende kar joluo. Kowino Uhuru be kar joluo. Joluo mane chako joluo mane chako kuonde go. Wan mwachako nyingo. Jogi to ok chak. Gin be gin gi nyingegi. Oh, koro un kanu biro chako Owino Uhuru. Oh, uchako kendo Kisumu Dogo. Kisumu Dogo. Machielo mano chako kendo. Kunde to en na Kisumu Dogo ne midhi yudo kaka chokore iluongo ni ka Kisumu Dogo. Ka Kisumu Dogo. Kata idhi mana Tana River. To nyaka iyud Kisumu Dogo. To moro awinjo ni Bangla, Bangla to ni kanye? Bangla no ema mano Changamwe no, Bangladesh. Ema nitie Changamwe. Ne en e dho ndara kama. Kanyo be winjo joluo ng'enye. Kanyo ema koro pong' malich malich. Ma kanyo ema jogoro aye. To Bangla go ema kuma oting'o jogoro. Ni kama oting'o jogoro. Ging'eny kanyo kabisa. Kanyo lich. Koro joma nobiro kaendi kata mantie Bangla gendi, tijegi owuon gitiyo tije ang'o? Gin gi tije mopogore opogore. Nikech jo Bangla go to joma moko tiyo e gine kembni man kanyo go. Moko tiyo e kembni kanyo to moko? Moko tiyo e kembni go. Korwa koni ma jotiyo e timbo to joloka cha. Agi to gitiyo e kembni go, moko nie KPA. Oh, moko nitie KPA. Gi kuonde mamoko. Kembni go. Koro gipogore gipogore. Gipogore gipogore. Nitiere mbaka mane gore ni ni joluo mane obiro Mombasa kae ni gin ok gidog ga miere. Be en wach madiera ni ok gidog pacho kaluo? Chon, ndalo ma koro akoni ni jaduong' miluongo ni Oburana. Wamanyo joluo mane olal iye ka. Moko motho watero thurgi. Joma thoro lal ka saidi. En jaluo ma Central. To ong'eny. Central cha mano Siaya. Alego Siaya. Alego Siaya. Koro githoro lal ahinya. Gito gilal kabisa. Jokorwa koni jothuth Nyanza wa koni. Tin. Tin. Tin mwana manyo mane wayudo. Ne tin. Oh. To moko dwar dhi. Kotho jathuro moro jakademo moro ne Ramis. Ramis ema ne ging'eny mane joluo ng'eny kama nipete niang'. Koro kane ng'ani otho, nitero dala. Ka ji ochopo Voi, ojam. To kokethore ochako okete e mochari. Ok gari ok sweki? Ok dhi, gari okethore. Bas jokoro jong mana kaka ineno kata kaka ineno sani ni endo kata kaka iwinjo no endo. En ni wadhi mana yueyo mana mar dakika achiel kende kata nyiri manok kende kato waduogo mana kama waweye godo endo. Kete mana e chenro mar wan wan wan. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae, to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Siku njema huonekana asubuhi. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati Kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Dial star 860 star 413 hash to get Jingle Bells as your skiza tune. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratil. Raila has a space to say what he, gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka Supreme Court we watieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Bech be afota. Jumapil ka Jumapil. An achungo mama Ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition. Wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni penje Bati. Koso donje kona mane? Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Nyakoromogi wachopo e giko mar higa mar 2025. Higano ma bende osebedo mapek kotenore koda weche mopogore opogore mosetimore e ngima jomopogore opogore, to ahinya kaluwore koda tho mar moluor Raila Odinga. Ka wachopo e nyasi mar skuku, akwayo ni mondo mi sama idago ngimani dichiel, parie ni ngimano ema bende ibiro dwaro odiochieng' makiny, omiyo bed motang' e chenro duto ma ichano. Ka ok kamano, akwayo ni yawi maber mar Krismas. Bas nyakwaro Mgajwang' mana kaka naseng'isi ni ne wadhi mana yweyo kuom dakika achiel kata nyiri manok kato waduogo chande. Koro waduogo mondo mi koro watieknu kidieny mar ariyo mar mbaka mane wagoyo chande. Pod wan mana gi Dani kaendi mondo notiek godo mbaka chande. O Dani, iwacho ni tich maduong' mane joluo timo kaendi ne gin mane gi mane? Ne en kunyo kidi no. Ehe, kunyo kidi. En puro niang' gine Ramisi. Beto niang' Ramisi. En beto konga. Beto konga. Kilifi. Kilifi. Ehe. Mano koro gi joma lupo, joma ne lupo Tana River. Joma ne lupo Tana River. Mago joluo maluora. Maluora kono, eh. Kata nyaka sani pod gintie. Pod gintie. Nitie joma nitie kuro, nitie joma noseduogo. Ehe. Koro mano e tich maduong' ahinya mane gitiyo. Koro ka tich mar KPA nobiro, koro kane jowagi odonjo kacha nikech ng'ama nokwongo tich ne en jalego, Ugenya nyinge Murwenya. To ng'ani manokwongo rwako ji, kane oserwako kundi gini, kundi be koro chako duogo rwako ji. Rwako ji mang'eny. Koro rwako joluo mang'eny. Ma koro tije KPA. Koro sani to kembni ng'eny, mineno jo Changamwe ka gin gi kembni ma gitiye. Kembni man kanyo go gitiye te. Jo Changamwe jo Bangladesh. Ineno kanyo nochak Bangla. Bangla no mano ing'eni kama joluo nitie. Mano kama koko ng'eny. Mano kanyo jo Bangla go mago joluo. Bas iwinjo Nyakwar Mgajwang' ni ka joluo nobiro ka to ne nitiere tije mane gitimo. Tije mane gitimo, achiel kuomgi iwinjo ni en ne gibeto niang' Ramisi. Iwinjo ni mar ariyo tich machielo mane gitimo, ne gitimo tich lupo Tana River. Mar adek tich mane gitimo, iwinjo ni ne en mar kunyo kidi kata kware ma giluongo ni timbo. Jo Mombasa ka luonge ni timbo no endo. Kato tich machielo mane joluo timo mane ong'e malong'o chande. Mar ang'wen chande en mane? Makonge. Makonge ne ging'ado konga gi bende, ne ging'ado. Magi moko kuom tije ma joluo ne tiyo e dala mar Mombasa. Giluwo rech tena. To giluwo rechno. Koro kane gitimo tije machalo kamago, to ema ka koro ochak kawogi e kembe ma koni gi, to achiel kuom gi ni Kenya ma kambi mar KPA ne ikawogi kuonde machalo kamano kamano, koro gibiro kuonde machalo kamano to giyudo kaka tang' giyud mokgi ma pile ka pile. Mano e kaka joluo nobiro koni. Tiwinjo ni kata mana ei Mombasa ka, joluo nobedo gi ruodhi megi, chiefs manobedo ka higni machon. Ne gin joluo nobedo kuon, ne iyudo ni kar dak achiel kata kaka ka koro Likoni, iyudo ni chief ma kanyo en jaluo. Samoro iyudo ni chief ma Changamwe en jaluo. To joma ne iwacho ni thothgi ne gin joma ne a Kano. Jo-Kano ema ne thothgi okuongo biro Mombasa kaendi, eka bang' a jo-Kano, koro joma moko koro ne biro e gwenge mag South Nyanza gi be koro ne ji chako biro mos mos, mos mos, mos mos. To gima Dani oseyona ahinya en ni kana apenje ni to Mombasa noyud ni joma ne biro Mombasa ka, joluo mane biro ka ne thoro lal. Niwacho ni Mombasa donje yot to wuok to tek. Mano gima joluo ne nigi ngiro machalo kamano endo. Nitie kata nyaka sani. Nondike e yo kacha to tiyo apano. Awinjo ni ndalo moko nondike. Ibarani kacha nondike daraja cha gimalo kama. Ni kuingia ni rahisi lakini kutoka ni ngumu. Ni ngumu. Ni matanga. Matanga, kutoka ni matanga. Koro awinjo ndalo no to chon awinjo ni gino nondiki kidonjo Mombasa. To nondike andika mana maber kama idonjo go Mombasa no endo. Nondik gino endo kama lak liech nitiere no endo, lak liech ariyo no endo. Nondike to sani koro apani nitie nigi gole. Akia ni ne omiyo nondike Kibarani kacha e daraja cha. Nondike Kibarani? Ok lak liech. Wacho ni nondike Kibarani e daraja. Ema nondike gino endo ni kuingia ni rahisi lakini kutoka ni matanga. Matanga. Mano gima ne wacho kuom Mombasa kaendi. Ma ne lero achiel kuom gimomiyo joluo manodonjo ka ne thoro lal kamano. Koro Dani oseyona niya, ni thoth joma ne lal ahinya ne gin joma a Central Nyanza. Mano gwenge mag Siaya, jo Siaya mane biro kae mane thoro lal ahinya Mombasa kaendi. Iparo ni nikech ang'o Dani? Akia koro ne gin joka kia ok awinjo ni korgi kocha giwacho niya, ni samoro ne un gi lowo, igoli gi yath, jok ok ne ka giyiero yien. Igoli gi yath ikuo yath bang'i. Idhi chuth mok iduogi. Ok iduogi. Basi winjo gima Dani wacho, ni wach mane iwacho ni Alego tat yien. Nomiyo thoth ji Alego nolal Mombasa kaendi nikech awinjo ni kobayi gi nawi, obayi gi nawi kata obayi gi yien. To in kaka idhi Mombasa no endo, ikowi gi yien ni idhi adhiya chuth kichak iduog mondo ng'ato okaw lopi dala kucho chunde. Koro kobayi gi nawi kata gi yien kamano, tidhi adhiya chuth ma in koro wiyi ok chak pa dala kendo. Lopu cha jomoko ema puro, lopugo jomoko ema gede, un udhi mana kamano. Koro wach Alego tat yien cha. Owacho, Dani wacho, ni mane momiyo jo Alego kane obiro Mombasa thothgi ne thoro lal nikech ne githoro weyo lopegi mondo mi koro jomoko no ema kawo. Bang' mano, ei Mombasa ka, bende usebedo kuyiero jotendu kata mochung' ne weche mag dholuo? Onge. Nyaka winj dong aneno ma kaka awacho ni ya koro machak Ramogi kata kichako Ramogi an machako Ramogi Mombasa kae ka jojawa kobiro kama kawa mama moro ma wadhi yo madhi Mtongwe cha kanyo mane wadhi wagine mane odhi omaki e picha ma koro achiedho kaka dhako moti. Koro achiedho ka gombo ka dhako moti. Kanyo ma koro chakore ma koro wachakore wuoyo e Ramogi. To jokwongo to ng'ama ne wuoyo e Ramogi ka. Ine jawinjo mokwongo tik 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 Ramogi Mombasa ka. Mane odhi penj mo ji pichi ting'e ni wuoyo nyaka nene. Pichi to ne wuoyo nyaka nene makata sama onyalo luonga adhi ode kanyo. Okone ni mosie ng'ane gini, mosie ng'ane gini mana ka wan kode e ode. En ema nochako ng'ere ei Mombasa ka gi Ramogi. Koro ka joji nong'eya, koro joji oluonga mondo koro sama ne idhi chak gini ma koro ichako Ramogi TV. Kanyo ma koro wadhi wachake. Koro kanyo ma koro ka sani ma koro miyo watimo ang'ana. Wang'eyo dholuo. Koro ipenjowa ipenji to kane ok idagi kane ok ibedo gi deye ding'e gigo. Kane ok ibedo gi dawu dang' ing'e mago. Ok ing'e kata To riwruok moro be un go, be un kata gi riwruok moro amora mar joluo ma ka, makelo kanyakla ka joluo? Ng'eny. Ng'eny. Mago to ng'eny. Achiel iluongo ni Nikech mokwongo ne wachako wi pinje. Tik kane wachake, ne wachako wi pinje. Wi pinje. Wi pinje. Koro dhout pinje gi te ne waromo. Koro sani bende pod gi wi pinje no odhi mbele to sani koro odhi e osiepe. Koro en mana gi joluo kende. Ne joluo lilo maonge dhok moro. Koro joluo mana ne mawuok South Nyanza. Te. Mawuok Central Nyanza. Koro ineno kaka sani. Mawuok Kisumo. Sani koro kamano norumo. Koro jo Sikadabu ka nochako ng'o? Nochako South Nyanza. South Nyanza ni ng'eni odhi mbele sani koro oting'o ating'a nyaka mwache koro oting'o dhoudi te koro ok owe ng'ato aa sani koro giriwore gimoro en South Nyanza ni to nying madhiye mana gi register koro sani gin nyaka jalego jokanyo ni kanyo dhoudi ka dhoudi nitiere sani to wan gi dholuochego mang'eny mag luo ng'eny kata nyoro ma nyoro ni nyoro nyowa chiemo mar nyocha waloso mtongwi onagi onagi CBO mano wan go mtongwi iluongo ni kalausi nyoro nyo wan Iluongo ni kalausi? Kalausi onagi CBO wantiere mtongwi kata nyoro ka nyo walore manyo ji macha waketo saving wapogore pesa wasechake mang'eny ka sani to koro wan gi gik ma dhoudi mang'eny chama mang'eny sani to joluo nigi chama mang'eny. To be use be grubu ni endi mar onagi mantie kata mar joluo mantie kae be usebedo ka uketo kata mana romo kata tugo ma kata weche mag nyasi maluwore gi kitwa gi timbewa? Chon ne watimo kamago tinde to ok watim. Chon ne watimo kamano wachake mana chako go pekeni to ne watimo kamano nikech pekeni kane wachake wasechake wadonjo kaka osechake sama ni miyo Mombasa ka city wan mwawer ka wadhi miyo Kisumu city wan mwadhi Kisumu kamoro amora wan ne wadhiye. Kata sani kaka ineno an kani wasewer an gi certificate modhuro mar wer. Koro ne wayudo ni wan bende kare koro wawer dhowa. Okuongo nawer gi jopinyni. Kiswahili. Nawer gi jopiny gi Kiswahili. Koro achien ma koro aseng'iyo kae ma koro ayudo ka joluo ng'eny ka koro akoni kar Fadhiel wariwore koro wariwore nyaka mon ma Changamwe nyaka Kisaoni koro kwasebet mang'eny koro kwapogore koro jolikoni kata gimoro nitie to riwo to mbuya ne mane riwowa to mbuya ne mariwowa ma ka gimoro nitie ji limo ji te ji dhi to mbuya. No to mbuya ne en hall. To mbuya en hall maduong' e dho yo kacha ya. Apani to mbuya owuon mane ja gine ineno Jaramogi Jaramogi noloso gik moko mang'eny ka moko jojie mouso moko yawuoyi matindo gi mouso ineno to mbuya no mano Jaramogi ochako ma joluo ogero o Bakstan mano Jaramogi ochako ma joluo mogero tinde nouso ausa ma kendo nodong' kamoro madundo iwinjo. Aya to gine moro ne nie dier town ka eto nouse mana olal moro bende nie dho bridge kidhi Kongowea mano be nousi mana olal. Mago gik mane Jaramogi mane keto gik moko mane riwo joluo to keto kanyachiel to kono timuru gini timuru gini timuru gini magi gik ma Jaramogi timo kaneno kama iwinjo ma Jaramogi ne mane riwowa. Koro kanyo Jaramogi nosetho koro kendo nwapo ka Nyasaye ochako okelowa Raila. Koro gik moko duto ma ji timo ka Raila mokelo ema riwowa maketo kanyachiel mabedo ni joluo timuru gini Jaramogi to ne koni geruru gini geruru lang'o gi weuru keto timuru gini koro en ma gin ma gipuonjo ji onge ng'ama ne puonjo ji gin ma gipuonjo ji. Koro ing'e ni jaluo ng'eny ohero sunga ma samoro be kiluonge ni ji dhi kamoro to koni mago be gik moko anyal dhiye. Koro gigi ema chandowa. Koro sani wuon to koro wuon gi group ma ng'iyo weche mag kitwa gi timbewa ka joluo. Sani to mana magwa mineno mwatimogi ema watimo e kitwa gi timbewago. To onge group moro matang' wach ni mondikore moyiedhi ma sirikal ong'eyo ni mineno ma mineno gik magologo mano sirikal ong'eyo nikech en gi certificate mare. Magi jo culture. Jo culture gi be noyudo mana kane wadhi romo ne rais ema nokawowa kower ema ne gibiro gikawo koro wan gi jo culture ema koro watiyo godo to pod watimo gigewa gi to ok wanyal weyo. Ineno Mkomani kacha ji ogede kabila ogede Mkomani kanyo kata joluo be ogere utegi kata ndalo moko bende ka jo odonje e gavana otimonwa kama mangina ka Mombasa mano nwatimo watedo wanyuo kong'o ji timo ang'o wagero udi ma Raila obiro. Ok ni ok watim sama so wuok to watimo gigewa ok wiwa nyal wil go. Utero buru gimoro amora macha ni watimo gimoro amora watimo gimoro amora watero buru ilielo wi ng'ama obiro liel ikendo nyako kanyo ma nyako yud gi giringe mago gik mwagolo mwatimo mago gik mwasetimo utimo mago gik mwatimo utamaduni ma mago mago mwatimo kabisa ma nyiri tero ndaria To mago tuke. Mago tuke. Eh. Uketo gi yor tugo. E timbewa mag Luo. Uketo yor tugo. Eh, mano somo sama ji dhi e chota. Udhi gi gigeu mutimo, timbeu mutimo, wendu muwero, gigeu mutimo, kata kaka ne isero nyiri, gi kata kaka ne ikendo, gi kata kaka ajuoga timo ang'o, gi ajuoge, ajuoga koro gogagi, koro wacho meke, mojuoke. Mago watimo ok ni ok watim. Wasekono Jumoge Jonga pani ineno gi wang'i Mago kendo te iwinjo wan gi gi iti. certificate gi te. Ni joluo ma Mombasa kaendi adiera makende giwacho ni gin ema kuom joluo morito kitwa gi timbewa malich mokalo. Iwinjo ni yani ne gin ga gi nyasi mane gitimo giko e higa ka higa watime. e nyasi mane samoro inyiso kit luo gi timbegi ka iketo giketo e tugo giketo tugo moko kago to e Watedo tugo- mwanyuo busa. e tugo giendi niyudo ka inyalo nyuo busa kanyo o inyalo kend nyako kaw nyako ma ter ranyisi mar tero tero dhok thurgi nyako ma ng'is ranyisi mar kaka nyako ne chako dak e ode kata kaka nyako ne obedo bende iyudo gi ringre machalo kamago endo magi ne gitimo Mago kitwa gi watimo. timbewa giendi kaachiel bende kod kido mamoko gi timbe mag oganda luo ne ginyiso chieng' nyasi ma giketo mar nyiso kitwa gi timbewa kaka joluo giendi Pod wanyiso. un gweng'u nyakwaro Majwang' in ma koro sani inenowa e TV kaendi gweng'u kanyo kata e kaunti miwuokie no endo be utimoga timbe mag nyiso kido kod kido gi timbe mag joluo be utimo mano gimiluongo dho kisungu luongo ni culture ni be utime e gweng'u kanyo to ka ok utime ok utime nikech ang'o to ka pok uparo time pok uparo time nikech ang'o apani mago penjo ma aweyu godo nyakwara Mkajwang' mondo utem anena para nena ni to ere yore mwanyalo dongo godo kitwa gi timbewa kaka joluo bas mana kaka iwinjo noendo anyalo wacho ni thothne adongo adogo adongo arom gi nera mane kelonu chenro mar wan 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 odhiambo ma kawuono ni endi en James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owar gachieng' ka wantiere dala mar Likoni Mombasa kae. Both ward.